Pode wach mar ng'anyo lakteche ni riwruok mar Gavanas koro dwaro mondo winjruok manobeti kind lakteche kod sirkal e higa 2017 onuo kendo, kowacho ni moko kuom gik mantiere winjruogno ok nyal kete tim. Jakom komiti mar thieth e riwruok mar Gavanas Mudhomi Njuki, ma bende en gavana ma Tharaka Nithi, owacho ni 95% mag lakteche ni kod winjruok e kindgi kod counties ma gitie, gima wacho ni koro ok en gima kare ni lakteche pod nitiere ng'anyo. Njuki dwaro mondo lakteche matie counties obede to kod Gavanas mondo giyud duoko e wi ywakgi giwe sando ngima jo Kenya mondo gidog e tich. CBA was signed in 2017, and these fellas were very clever. It was signed in 2017 just before elections. I will not stand here on behalf of Council of Governors and say it was signed under duress, so I didn't say it. And some of those terms that have been put there are the ones I'm talking about. And we acknowledge, yes, there are issues, but we can't sort them when we are raising banners in the streets. When the government has offered to release money to sort out some of these issues. Jatend duond bura ma Safina